ting'o kata nywande iye kanyo ma un kaka jopuonj mbalariany winjo ni sirikal osirema ma ok oketo kare. Mane momiyo pod udhi mbele kod ng'anyo maru. Dr. Tom. Erokamano, CBA oting'o gik mang'eny. Sanie marwa mar UASU mwang'eyo maler en ni CBA mar higa 2017 nyaka 2021 ne nitiere gi chudo ma iluongo ni basic salary, ne en gi pension ma ne biro kanyakla bilion 16,574 gi wiye. Koro nyaka sani osemiwa bilion 8.6, odong' bilion 7.9 mwa wan ndara. Koro king'iyo gini maber ibo yudo ni ng'ama oritaya sani pension ne nyalo bedo chandruok nikech ok oter pesa ni higni gi te. Koro sama wanoko ni jowa bende ma koro dhi e yueyo bende nyalo konyore kopo ni sirikal oneno ni ber mondo gikonyre, nikech ka giyie gini to ng'iso jowa koro modhi e yueyo nyalo yudo pesa gi. To kok gitimo mano to mae nyalo chocho yuto margi ka koro gin e retire. To parane ng'ama ni e retire ibo dhi wuoyo gi kure, in gi duol kanye. Koro momiyo wantiere oko mondo wakonyre jowa ma retire to gi wan ma pod wadhi nyime gi tich mondo wayud dwaro wani. Koro CBA oting'o gik mang'eny. Kaeto koro gima nyalo wacho machielo bende ma wado Onyango kawinjo kowacho en ni ne gini gigo chochore higni moko machien kochacha. Kane ochak wach moro ni kosekel CBA tinyalo spreade, inyalo migo higni mang'eny. Chon ne kaka nokete ne kaka imigo, to tindo kete ni ispreade, mano bende samoro kochopo kuonde moko kanyo to moko gwenyowa. Koro mano e gima timore sani, Sharon. Erokamano. Erokamano ahinya. Okinyi ma kawuono twak kod Joyce Oduor. Ka wadhi mbele kod twak marwa, kapod antiere mana kuomi Dr. Nyango. Kata kamano wang'eyo ni kinde mathoth ka ng'anyo timore, iwachoga ni ng'anyo ma kamano ochocho somo e mbalariany kacha, to kendo jopuonjre e mbalariany ema koro somo margi digni, nikech iyudo ni nitiere jopuonjre moko, nitiere sani koro kwachiwo kata ranyisi, jopuonjre mago manitiere hikgi mokwongo kata first years ema nodonjo mana e skul. Jumbe matin to chako ng'anyo maru. Ng'anyo makamano, jomoko wacho ni ng'anyo makamano hinyo jopuonjre ahinya moloyo kako keto pressure ne sirikal mar mondo mi ochop dwaro maru. Adiera nitiere kanye, jopuonjre hinyore kose nyakuchiwa chiwa pressure ne sirikal mar mondo mi ogol pesa, ogolnu pesa mudwaro. Dr. Tom. Erokamano, Sharon. Mokwongo adawacho ni sama ng'anyo bet ok en ni wadiyo sirikal mondo miwa pesa. Ng'anyo ni obet nikech sirikal nowacho ni obomiyo machal kama ma ji owinjore moket kogno ma ji omiele ndara mowacho ni koro wadok e tich wadhi tiyo ma ji te oyie ni koro ma dhi timore. Gimomiyo ma ok timore ok wang'eyo. Koro kik jopiny kata jopuonjre ne ni wachuno sirikal gigolo gimok gidwa golo. Ne giwacho ni gigolo ma gine bende ma ne giwacho ni wabogole e ndalo marom kamae ma gine ma gispreade kamano. Koro kanyo ok dang' iwach ni wan gi wachocho gimoro amora. Mar ariyo, adieri mantie en ni chakre weche mag ng'anyo gi bedi. Weche mag ng'anyo gi, weche mag weyo tich, gin yore mag miyo ng'ama itiyone one ni nikech gimoro timore marach, nikech olose, nikech ok odhi yudo kaka onego bed noyudo, oduogo to uwuoyo to uwinjoru. To kopo ni nitie kama ne nitiere wach moro, to bende bobiro wacho ni nwawinjore kama to ma ok otimore. Koro ilose. Koro miyo kae kik ne ahinya ni jopuonj mag mbalariany diyo sirikal. Onge kama idiyo sirikal. Sirikal ema pok otimo kaka nonego bed notimo, ma bende king'iyo kaka opim maler gi jagoro. Ne gidhi e kot otimo kaka owacho, gichak gi apil, kot ochako wacho. Koro kama gito osetimore, to mano bing'e ni bad sirikal moro, mang'iso ni sirikal bede ariyo te oyie wachni, ang'o omiyo ok gidwa gole. Koro miyo choch to nitie, to choch no nyaka bedi kama gini osebete. Awache wach ni, Sharon, ni kaber ok onego bed ni gik machal kama gitimore. Magi gik moko kiwinjo ni aluta continua, kiwinjo ni solidarity forever, magi weche mane wacho e kuonde mane ipithe, mane idiyo ji, slavery, Amerika, kichak iduogo South Africa, kiyudo kama ne idiyo wagi wagunda.
To koro sane ma wan gi sirikandwa ni bonego beno wacho kata na aluta bonego beno wuok ko to warie badwa ne sirikand ma wane mwa yiero. Koro miyo ma onego ng'i maber nikech onego beni koro wabete lwasi moro maber mwanyalo wuoyo ma aluta continue gi weche mag solidarity gi ok bedi nikech solidarity against nga yet wane mwa yiero sirikandni. Koro onego beni wanaona kamoro achiel nyaka gi sirikandwa ni nikech wadwani mondo wakony jopiny. Ang'eyo ni ka wach ni borumo to sirikal boneno kaka timo tadiri mantie ni gini to chocho gik moko. Mpango duto mag chenro mag university mag mbalariany osedhi marach ma ok nyal losore. Wang'eyo ni chien kuchocho kata moko osebet dweche mang'eny nyaka chochni to chochni nikech ng'ato ok dwa timo yie manosebed winjruok manosedonje ok odwa timo. Erokamano Sharon. Ilero kanyo makare ahinya Dr. Tom Onyango ka itudore kodwa achiel kachiel ka entiere boma ma Kisumu kokalo yo tudruok manyasani mar Zoom. Dr. Thaddeus